Wang'eni sirikal ma pacho kae osebedo ka temo matek ahinya kotudore koda chenro mar chiero sekta mar sukari kata rieyo sekta mar sukari e pacho kae. Achiel kuom okenge ma sirikal wacho ni onego bed ni timo en chenro no mar leasing kembe sukari mag piny owacho. Ogendo kachako kodi nyaka sani nyalo nyiso ni chenro ma kamano sirikal onego bed ni time e yo machalo nade mar mondo mi achied nade ma jopur kale gi sani ahinya kokale yor chudo ponono e kinde mabiro mbele kosetim leasing ne kembe mag sukari mag piny owacho kikwane midhiero makamago. Ogendo. Joyce, ing'eyo ni gima idwa time sekta mar sukari ni osetime sekta mag chai, osetime sekta mag kahawa. Kidhi e sekta mar chai tiyudo ka jopur mag chai nigi kambegi ma anda gimiluongo ni Kenya Tea Development Authority, KTDA factories, ma jopur mag chai nigi shares e kambego, kendo share no kitho tinyalo miyo nyathini share certificate kamano. Kidhi e jopur mag kahawa tiyudo ka gin under Kenya Planters Cooperative Union, ma bende gin gi share certificates. Mago ng'enygi gin jopur ma Central to kod Rift Valley. Kidhi jopur mag dairy, iwinjo ka ndalo duto te sirikal wacho ni KCC gi ngere en a strategic parastatal, ma kata ndalo moko kae nyocha dwa bedo privatized, tiwinjo ka wajumbe ma Mount Kenya odagi owacho ni nyaka bed kanyo nikech ka the whole sector in private to ng'ama control prices e sector, nikech nyaka ubede gi gimudongo kako ganda. To kochopo kar japur mar niang', to japur mar niang' okaw ni en ng'amoro mok en johala, en ng'ama onego bed ni wacho ne gimitimo, ikaw kambine no tiuso ne ng'ato, to ng'ano biro to bedo private to timo gigi. Idwa wacho na ni japur niang' ok en investor nang'o? Wan kaka ne wang'eye ka gini nochako, ne wan e privatization ma japur mar niang' ne dhi bedo gi share e kambegi, ma in fact kambi kaka Chemelil ne cooperative societies osolo pesa mang'eny, mano eventually no oduok ne cooperative society achiel ma tiang' ne nitie iluongo ni Gakwamba, nosolo pesa mang'eny kabisa. To mwishowe ka wakora nodonje sekta ni, giwacho ni japur ok onego tim management, japur ok onego bed gi shares, japur pesa ne dhi lal kaka nyolal Mumias cha. Koro ne gibiro gi rieko machielo, to mane ero rieko ma okel gi private millers. Gimi winjiru kod leasing. Leasing en mana privatization gi dhok machielo, nikech ikawe timiye ng'ato higni 25. Kosemiye ng'ato to koro en e wuon go. Emomiyo winjo kwa wacho niya, ang'o momiyo serikal obi piny to wuo kodwa to nyiswa ni ang'ono ma gidwa timo consultation. Iwinjo kwa wajumbe wa kata mjumbe ma Wendo kama factory masoni nitie osegolo ywak mare, owacho ni en okia gima dhi mbele, en oneno mana ka ji wuotha Wendo kanyo to gimokelo gi tokia. Governor ma Migori the same, en mana ni Kisumu ka kende ema jumbe ma Muhoroni bosegolo ywak ne ni ang'o ma dhi mbele, gineno mana ka gik moko timore. Koro consultation onge e gini, to mano okomino ni farmers ok support process mar reform. En mana ni information onge, nikech gini tero gi ng'wech kabisa. Ng'eni expression of interest no keti to lande ni bang' jumbe less than jumba dek oseketi in an international tender. Mano miyo koro wan gi to moro ni gini ok odhi kodwa maber kako ganda, kendo kaka jopur mar niang'. Wadwaro ni mondo sirikal oket all the cards on the table. Iwacho kanyo makare ahinya Richard Ogenda. Tiang' winjo kanyo ka Richard wacho ni nyaka sani ponono nok mar bedo koda information kata wach makare ema ponono miyo jopura pok orwako wach ni mar obed mano mar privatization kata mano mar leasing. Ng'ama onego bed ni chwalo wach malong'o ne jopur mag niang' e pacho kae mar mondo mi ponono kata kidwa timne kambi gino ma nyaka sani koro